Nyakora mugi juango ya ure kinu machini watire karkai chenro mano no magazeti chakura sanya yanga dibido kata ikanya kigiko mare nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwa muke onyaka ichisango tantiere kai kod bara kod wuor mabeno da twak godo kai kawano no gazeti kawuono kawa mimana siso mar mondo mi nyewe gazeti mari isome kawa seli doni mana ma ling mantiere ya kai bara kwa ya ure kinu machini kawuono chionade Achio maber Cleophas. Ero kamano. Wacho ni gazeti kawuono weche mathoth timre nyakanya koro mo juang ka wachako ka gazeti mar Daily Nation ma sigana mabende omipe karka wage maber ni nitie mago mag siasa mag tuke malo kanyo weche mag tuke mago mag Wafcon ya tim mar nyidendi mapacho ka Harambee Starlets korido thuolo mar donjo e tuke mag Wafcon e thuolo mokwongo e higni 10 magisebedo kacha ka gitemo mar mondo mi gichopi e tuke machalo kamae. Tim no mabende ni e thuolo mar namba 149 e piny mangima kirango ranking mano mar FIFA oyudo loch makamano bang' goyo Gambia pacho ka gi e piny Senegal kama ne gigoyo tugo e tielo gi mar ariyo. Mana geno mipeke toke kacha en poch kipaka jatend piny Kenya nosebedo kacha ka chiwo singo ne tim ni mabende ng'eyo toke kacha omigi pek ahinya sigana makende mabende onikanyo kod Toto Warege. Cleophas, ma ne gima notimore maber ahinya pacho ka king'iyo weche mag tuke ikonowa ni nyodendi magoyo adhula kata football ni oduogo tok higni 10 gimiluongo ni Wafcon. Ma gima ber ahinya ka nye giloyo team mar Gambia. Waneno tipo mopogore opogore ka aneno jatugo milongo ni Mwanale Mahadam ka nyiso ilongo ni o celebrate tok loyo goal kane gigocho gi Gambia. Ma nyiso ni nyidendi mapacho ka oseidho e ongala margi mar tugo mar adhula. Cleophas. Kamano bende mano nyakura mujangi somo mitoke kanyo idhiru thuolo mag neno nyaka ng'wego mago mag New York Marathon mabeni bobedo kacha katimore chieng' Jumapil omiya peke itno mogike gazet mar Daily Nation. Ite mokwongo kanyo pod ka wantiere nitie chike mabende ilieko ni idhibedo kacha ka ikelo iwacho ni keep of church clergy tell state ma gin chike mabedo ka kiwacho ni idhibedo kagayo kaka kanise bende tiyo omiya peke ite mar 4 kod ite mar 5 e gazet ni mano mar Daily Nation. Gigo mantiere iye kar kanyo iwacho ni kanisa kata riwruok moro amora ma otenore kod kanisa gik ma gidhibedo kata ka gitimo iwacho ni ok onego gidonje chandruok moro amora e yo moro amora mano mar siasa. Iwacho ni a religious institution shall not engage in any political activity in order to gain political power or organize debate to support any political party or political candidate. Mana chiel kuom weche mantiere kar kanyo tiere ni ok nilos romo moro amora mano mar siasa kata idonje siasa kigeno ni kaka riwruogi mar kanisa idhi yudo sir moro amora ka wuoka kanisa kata kuom jasiasa moro amora. Cleophas, ma wach ma okelo liet ahinya pacho ka ineno ka riwruok mag kanisni kod jodolo e pacho ka iluongo ni The Church and Clergy Association of Kenya kotele gi jakomgi iluongo ni Hudson Denda. Kanyo ka nyoro ne gi loso kendo ne gi loso ka ok gimor kata matin. Gimomiyo ok gimor en ni nitiere chike midwaro, nitiere paro midwano kete chik madhi tayo yore kaka weche mag lemo itawe pacho ka. Ing'eyo ni tok wach mane nobede pacho ka mar Shakahola mane jo Kenya mangima nowito ngimagi tok jadolo moro mane miluongo ni Mackenzie nobiro gi kit lamo moro magala mane nomiyo ji owito ngimagi. Koro sirikal noneno ni gibi gi chike manyalo tayo weche mag lemo. Koro jo kanisa wacho ni ok giyie ngang gi chike moko moketi ni chike gidhinyo gi e yore kaka gibiro bedo ni gitayo lemo nikech ing'eyo Cleophas, achiel kuom chike gi en ni jodolo konego donjre e weche mag siasa. To nitiere moka mawacho ni jodolo konego bed ni giketo kit alam manyalo keto ngima jopiny kamarach kata ni ginyiso jopiny mondo tim gik moko manyalo keto ngima gi kumarach kaka kono jopiny no tueyo manyalo miyo ng'ato tueyo ma kinde odhi ma owit ngimane. Koro giywak ka giwacho ni ng'eni ka ok gin kata jo Kristo kendo nitie nyaka jo Salama bende oriwore kaka wacho ni yawo chike gi moko ok ber.
to Clippers wiki kwil ni gitamore nyaka gimiluongo ni computer and cybercrime hack mawacho ni ma dhi tamogi chwalo injili e yor mbui. Kamano. Mago weche mantie ka mag jodolo nyakuro mag jwang' machielo e ite mar ariyo ka ntiere sigana madane mondo mi warangi mano matimore e piny libamba mano ma Tanzania. Wacho ni police order curfew after protest in Tanzania polls. Koro chiw kum nyakuro mag jwang' odiochieng' manyoro ne jogo mantie e piny Tanzania koro mosapaga ariyo udonje udi ka gwen ok udhi timo gigeu mosebedo ng'iyo timo kokalo godhiambo ni mar yiero koro otimore ka koko nitiere. Wacho ni e piny moseng'e ni en piny moro ma ji muole joma muole be kare manyalo gonduru ahinya ka weche moko galagala. Sirikal be oduogo konogi kanyo ni ero curfew nitiere ka, network be koro ng'adi, gik mamoko ba pod nitiere. Wacho ni nitiere nationwide disruption to internet connectivity mano ma Tanzania odiochieng' manyoro. Mano jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan mabende ne luto mbulu mare odiochieng' manyoro. Wacho ni mane moko kuom weche mabende ne timore kar kacha. Gisebedo kacha ka ging'anyo nyaka sani pod ging'anyo koso pod giweyo bing'eni curfew nitiere to ng'anyo. Koro kia ni curfew ni en mar jotelo modonje ot chon jopiny odong' oko. Magi weche moko matimore kar kacha. No ote mar Kindiki jalup jatend piny Kenya nooro ote mare mano mar chung' kod jopiny Tanzania e kinde mane gikale ng'anyo ma odiochieng' manyoro no. Barak weche ok yot Tanzania. Ing'eni Tanzania nyoro ne dhi obulu kata mana kura to report manye chopo nwa kaka jofwambo gi keyo kata jo Kenya koni en ni jopiny no mondo e ng'anyo e bombe mopogore opogore. Ne waneno ka nitiere koko Dar es Salaam area mar kumiluongo ni Ubungo, ne waneno koko ka nitiere Arusha, ne waneno koko ka nitiere Dodoma. Kata kamano mana kaka isewacho oboke ni wacho ni koko mano obedo no ka jopiny ne tamore kit ombulu magineno ka jatend piny no iluongo ni Mama Samia Suluhu iwacho ni nigi thuolo maber ahinya mondo chako dogo obed jatelo mar piny nikech jomo chung' godo ok gin jomo tegno. Iwacho ni gin joma weth mano biro to ka joma ne pano tegno mane no dhi chung' godo no maki motwe mano kotelne gi jatelo mar Chadema iluongo ni Antipas Tundu Lissu ma wang'eyo ni nitiere od ang'ech. To kata kamano oboke ni iti mar ariyo ni gino pod wacho ni jo Tanzania 37.6 ema no ochako go ombulu nyoro. Ting'eni tek ng'eyo sani kaka weche dhi Tanzania nikech report machopo kendo en ni nyoro ne sirikal ma Tanzania no loro weche mag mbui mag tudruok. Nyiso ni jopiny ok nyal wacho kata ok nyal lando kata mana nyiso gima dhi mbele e piny no, but kaka gima wang'eyo en ni weche ne ok be ahinya nikech iwacho ni nitiere embassies mopogore opogore mag pinje mamoko mano osegolo tahadhari kata ne gisegolo onyo kata siem ne jopinje gi ni gibed motang' kaluwore gi koko mane bedo achiel kuom embassy mano ogolo onyo machalo kamano ne en embassy mar Amerika mantiere e boma ma Dar es Salaam. Mano ka ntie kar kanyo koro mogo jwang' nitiere moko mabende irito duolno ma ochung'ne weche mag yiero e piny Tanzania igeno mondo mi ogol ote margi kotenore kod duoko mar yiero kaponi yiero notimore kuonde mamoko boma mano ma Dar es Salaam kane otime kacha jogo odhi oketho nyaka polling stations moko ne gigweyo gik manitiere kar kacha mago moko mantiere kanya koro mogo jwang' ka irange achiel kachiel. Picha mineno kae samoro ok idhi nene mbui mari e gazet mari kech gazet samoro ne obedo printed chon ne picha no pogore mabere ng'ato japenjo ni ma to timore ga yo machal nade. Barak isebede e paoni sani kuom kinde miya ka picha mane mbui opogore gi mantiere e gazet achieng' mobedo printed ka nikech ka no jopiny ema ntiere ka opango laini to mantiere mbui
kata e paper mar Daily Nation waneno ka nitiere picha machielo makoro tang'o jatend piny Tanzania sani. Ng'eni kaka fwambo gi keyo tiyo ni samoro picha mantiere yore mag mbui lipot en achiel lakini picha opogore nikech picha minene oboke ka en picha mag jo Tanganyika kata Tanzania ka giketo laini gidwa ni mondo giluto mbulu mano e achiel kuom kunde luto mbulu e boma ma Dar es Salaam mano odiochieng' manyoro to picha mineno motang' e mbui en picha mar jatend piny ma Tanzania iluongo ni Samia Suluhu ka en bende oluto ombulu mare kumiluongo ni Chamwino Village kata mana e gweng' ma Chamwino polling station no e boma ma Dodoma odiochieng' manyoro pogruok no bedo kaluwore gi sama no oyude picha to gi yore mag sani mag lony mag fwambo gi keyo ma sani osebedo kamano nyakoro jako ring'eyo gi momiyo koro kirado gi gazet to kene mama Samia Suluhu Hassan e gazeti ikipenjre mo gi to gol picha takanya mano lony fwambo haya piny kar kanyo koro mojo nitie sigana machielo ng'ino ka ng'ino dulo mane nitiere ote maket kar kanyo kata ka wanyalo yude mano jatend piny machon mano ma Ghana olimo kamano kane ringre Raila Amolo Odinga Bondo kango ka Jaramogi e kin jotelo mamoko ma bende nitiere kar kacha mano chopo achiel kachiel mano mar neno kamano ike Raila Odinga mano Nana Akufo-Addo ma bende ochopo doche manyoro Bondo to nitie nyasi machielo bende mane nitiere e kaunti ma Nairobi ka bende odiochieng'no manyoro jotelo pod chopo mar ywago Raila Amolo Odinga Bondo. Clippers ma nyiso mbi mane migosi Raila Amolo Odinga ne ni godo ma samoro wan wawegi kaka jo Kenya samoro ne ok wayango kata kan wayango to ne ok wayango maber nikech tok kop mare kare mar yweyo makende to welo pod medo mana molo e pare ma Bondo kendo welo pod medo dhi e par Jaramogi Oginga Odinga mano Nyamira kanyo nyoro oboke ni ite mar ariyo wacho ni mane ne jatend piny mar Ghana Nana Akufo-Addo nyoro no donjo e gwenge mag Bondo mondo embe ochiw luor mare makende mogik ne migosi Odinga to ne ok kende ni ne okowe gi jotelo mopogore e pacho ka ne wan gi sipika mar od bura mamalo iluongo ni migosi Moses Wetangula ne wan gi prime cabinet secretary kod jatelo motelo ne weche mag wuoth e pinje maoko kata weche maoko iluongo ni Musalia Mudavadi ka achiel gi mane nobedo attorney general mano Hamus Wako kod jagoro maduong' mag jotich iluongo ni Francis Atwoli ne gilimo par Jaramogi kata Nyamira kango kuma ne gi puoya ahinya mokalo migosi Odinga ne giloso mopogore to wach maduong' mane giloso ne gipuoyo weche mane ne kaka ngima mar Odinga ne chalo ka giwacho ni Odinga oweyo fuok maduong' ahinya ma ok bibedo mayot mondo ng'ato mondo ofil kata mondo ojasi machiegni ne wan kendo kanyo gi governor ma Kakamega mano Fernandes Baraza kod governor ma nyawadgi ma Busia Paul Tuma ma bende nyoro no olimo kango ka Jaramogi Clippers ma nyiso ni pod wabiro neno welo Nyamira kango kendo aneno ka welo ok bi rumo nikech migosi Odinga e oboke ni wacho migosi Odinga ne ber ne ji kongima kendo sani koro ber ne ji ka osekalo nikech dhano dwani mondo pod kata bedo ni nose kowe dhano dwani mondo pod obed mana Nyamira kango aneno kamano gima nyiso luoro ma piny mangima jo Kenya kod Afrika noluoro godo kendo omiyo godo migosi Odinga luoro mano nyakoro mojwang' itno mar ariyo en neno mapod imedo mana chiwo rapar makende Raila Amolo Odinga e ite mar adek kae nitiere nyithindo ariyo molal miru e sikul mano ma Sironga High School madore Nyamira e kaunti ma Nyamira nyakoro mojwang' sani nyithindo ariyo gi oseyang jopuonjre go kaka hali mano Heli Atieno kod Eshenans Akinyi Onyango nolale kowuok e sikul tarik 25 achiel kuom jonyuol mag nyithindo gi mano min Heli
wacho kanyo ni mano Noel Barasa wacho kanyo noneno nyare mogik tarik 17 mandala boro kende to nyathini lal magi nyithindo mane timo penj mar KCSE negi chopo kacha mara negi chiegni do penj chako mindiko ayanga chako juma manyien gin nyithindo ma geno chako timo penj mar KCSE ma igani sani koro gilal jopuonj bende wacho ni nogo mana simu dala ka penj tarik 25 ni to nyithindo gini kure Cleopas ng'eni ma wach malit ahinya sigana mondik gi nyadendi Elizabeth Ojina ka en Kisumo kanyo ni jonyuol gi nigi kuyo kendo lit miwuoro nang'o nikech nyithindgi ariyo olal mana seche machuok ka onego bed ni gitimo penj mar Kenya Certificate of Secondary Education kata KCSE nyithindo gi okong'e kuma gidhie nyithindo manyiri ariyo gi nyithindo mag Sironga High School mano sikul mar nyiri mantiere Jimbo kata county ma Nyamira min nyako miluongo ni Halis iluongo ni Noel Barasa wacho ni nyare nonyise nyaka dakika mogik ni mama wadhi maber gi weche mag somo to gimitim adwaro pesa moro matin miluongo ni pocket money akonyrago sama wadhi timo weche mag penjgi en gima lit ahinya ma jonyuol gi ywago ka obila iwacho ni osechako timo weche mag nonro mondo yud ni to gin kuma nade to king'iyo sigana ni en ni nyithindo ariyo gi ma sani koro olalgi gin ariyo kuom nyithindo 37 ma e mbele kacha ne oseriembe sikulno kata ne osemigi miluongo ni suspension kuom bedo gi ong'we yamo ing'eni e sikul kata kar tiegruok mag high school kata mag secondary ok oyie mondo nyithi sikul Cleophas obed gi ong'we yamo koro obila timo nonro ka mondo non ni to nyithindo gi dibed ni giringa ni giringo giwe penje ma giluoro koso dibed ni ng'ato lal kodgi koso gin kama nade mano wach maber imelo luka ko mo joni gi to kure weche ma pore luo ma pon tie kae ret obila ntiere ite no mara dek podi jogo mane ntiere e masira mano ma Shakahola onde kar kanyo ni koro osechako chenro mano mar mano mar GSU apisa ma GSU machon ma bende ne owito ngima iluongo ni Isaac Ngala e bung'no ma Shakahola ka entiere kod jaode kod nyithinde ariyo thuolo mar higni ariyo ka girito wacho ni sirikal to osegolo ringre mamoko ma bende mano oseyangi gi wedegi ni gin to gin jok mage maromo 37 mar mondo mi jogi omigi yiko makende Brian Ocharo kachiel kod Kevin Mutayo ndiko sigana ni kae ka giwacho ni koro ka sane gisechako kunyo bur mano ma irango kanyo ni ginyayiko godo yo machal nade kata minyalo timo nyasi machalo kamagi kama chelo bende koro gidwaro mana kony mano mar omenda nikech giwacho ni mane kama giremi mathoth ahinya e itno mar adek Cleophas sigana mar Shakahola en sigana malit ga kiwinjo seche te kata pile nikech oboke ni ite mar Nation ite mar adek wacho ni ne nitiere higni ariyo nyaka ne wach mar Shakahola timre Shakahola ing'eni notelne gi jadolo mane yalo kata mane dolo weche mag koch mag manomiyo dhano owito ngimagi jadolo miluongo ni Paul Mackenzie ma be sani wang'eyo ni nitie od ang'ech ka odonjnegi gi nek mar ji kendo chako odonjnegi gi kelo injili magalagala mane nomiyo jopiny owito ngimagi kata kamano sigana ni wacho ni higni ariyo nyaka ne dhano mopogore opogore wit ngimagi e gwenge mag Kilifi kono nitiere joma ne pok okunyo kata nokawo kitundu mag ogandagi mondo dhi okow nang'o nikech nitiere kitundu mane nokethore
mane ok ginyal ng'eyo ni ng'a en ng'a. Koro omiyo sirikal ka nodonje, sirikal noneno ni gitim gimiluongo ni DNA. Ne nyiso ni sirikal ne dhi kawo nyinyo mag chwech kata dhano mopogore opogore mondo gidhi gitem e yo gi lony manyasani mondo ging'e ni joma nowito ngimagi gin ng'ato. Koro iwacho ni ma nosetim, kendo wadhi e okang' mar ariyo kata phase mar ariyo mar golo kitundu gi mondo koro odhi okuny. Achiel kuom joma nowito ngimagi ne en obila moro mar unit miluongo ni GSU kata General Service Unit. En ing'e ni ne owito ngimane e bungu ma Shakahola gi jaode kendo nyithinde ariyo. Nang'o? Nikech ne odonjore e weche mag lemo kuma ne Paul Mackenzie wacho injili mar lemo kowacho ni piny dhi kethore, dhano twe atweya, ni mane yo mochomo polo. Mobudhi mogik. Ka Joseph Deten koro budhi. En obrodhi mogik. To ni neno nyoro, oboke manyoro kata weche manowuok nyoro e do kacha en ni Mackenzie sama ne nyiso jogi no twe atweya kik bil gimoro amora kata mana pi. To ni en to nopondo kendo no oyudo migago e yo makare kabisa. Dhano tije tek. Tamo Nyasaye podi. Wach mantiere kar kanyo kono mo jwangi somo ite maye kanyo di bedani kod ng'eyo rangane ni chal mar wach to en mane ka mantiere kar kae dakika aneno kodong' mana achiel kendo romo sa achiel bara kendo nego bedni wawuok wamiyo Joyce Sharon ang'o mi Joyce thuolo mano mar kelo chal mar piny Kenya achiel kachiel mana kama wantiere kar ka mana kama warange ka wasudo kode ka warango ite maye kae jaod bura mogwel Irene Mayaka ja dumbura mar ODM bende e ite mar auchiel wacho kani Kenya is getting road deal in EAC. Wacho ngaro ni Kenya sibedo kandikore e riwruog pinje mag Afrika ma ugwe onge ber ma piny Kenya yudo kata weche go mag uchumi mano mantiere kar kama wacho ni ero en mana ignario mokale ko Kongo bende no riwre kod riwruok machalo kamae to kama gintiere iwacho ni bende giseyudo kata thuolo mar neno ber mar bedo riwruok machalo kamae bila ero en moro ma iranga kata en mana alliance of the willing para kaka ne wacho riwruok mar East Africa Community. Ero kadhi piyo en ni sigana meite mar auchiel mondik gi Samuel Owino en ni Kenya is getting road deal. Ni Kenya onge ber ma Kenya yudo e riwruok moriwore godo e jumuiya gi kata pinje mag East Africa. Nang'o ma wach ma owach kae gi jaod bura mogwel e od bura mamalo iluongo ni nyadendi Irene Mayaka ma wacho ni korango kong'iyo kone gima Kenya yudo kata matin to adieri wach mowacho no nyalo bedo gadieri e iye king'iyo Cleopas. Ma ne owacho e committee ma enema otelo ne. Kati kanyo te mar auchiel na koro mag jwang mamoko bende pontiere e sekta mar somo ange tulo mar somo ane ite mar abiriyo kar kae wacho ni jopuonjre matimo penj mar grade mar auchiel kod grade mar 9 ok bi yudo kod certificate mong'ega ni ichiwo mago jok matimo penj mar KPSEA, KILEA kod mano bende mar KJSEA mano mantiere kar kacha iwacho ni mano ka gitieko penj magi mago mag primary kod mago bende mag junior school mano kama gintiere kata kamano gidhi bede kacha ka ichiwo ne giluongo ni kacha transition report mano ka gitieko kar gima chalo kamano kachiel koda ka transcripts mago ka gitieko grade mar 9 wacho ni transition report mano imiyogi grade mar 6 transcripts magi imiyogi ka gitieko grade mar 9 kato bang'e magi moko ma itiyo godo wacho documents go bibedo gi grading kaka A, B, C, D kata actual marks bende ok biketnegi mano gima gidhi bedo kacha iwacho ni gin gik moko ma idhi bed mana ka ichiwo kod ministry mano mar somo kata migano mar somo kendo kama gidhi bedo kacha ka iketo gi godo e senior school wach mantiere kar kanyo kachiel koda ka weche mag KCSE ma bende wacho ni jopuonj mag secondary ok bibedo kacha kata e piny kata katimo invigilation e puonjogi e kinde go ma bende penj dhi mbele nitie nyithindo 17 mane penj no podi mar 7 nyithindo 17 manyiri mane grade mar 6 mapek mano gamo remo kendo gintiere e osuptal mano mar Maua
mano Maua Hospital mano kama gibedo kata ka gitimi penj margi mag KPSEA weche thoth ahinya to awacho makane wachako chenro niero skunde chako loro wadhi neno grup machal nade kendo kachopo higa manyien dweche 2 mag ywe dala Cleophas weche ng'eny to sai matin ginkech gimomiyo kineno itoboke ni wan gi sigana 3 mondik malo kacha gi Masisi Miu Linet Igwada gi David Mushai to kadhi ma piny mogik no iwacho ni en buok mokalo e sikul moro e gwenge ma Meru ka nyithindo mane klas 6 nyithindo 17 no yud ni ogamo remo nyiso ni jomeru gi ok dhi maber ahinya gi nyithindo ma nyiri mae no fwenye kumilongo ni Nyambene level 5 hospital mantiere e Meru kuma ne nyithindo gi ne okonyore to penj ni to norumo nyoro tiwacho ni namba makoro omedore mag nyithindo ma gamo ich osechienda ahinya e gwenge ma Meru kono ka iwacho ni atamalo 49 mag mine manodhi makonyore osiptal no gin nyithindo kata mana teenagers Cleophas kacha nitiere sigana kanyo maneno wacho ni jopuonj mag secondary koro ok dhi chung ne penj maduong' mar KCSE ni koro tijno koro mi jopuonj mag primary mago lokruok ma migao mag somo timo mondo ka gidwa ni mondo giber somo giber penjno mondo weche mag kuoto gi weche mag quality obede sama ang' duoko obiro Cleophas mano nitie kar kanyo wadhi ite marapar ng'eni ka ng'isomo ite maiye kanyo ite maraboro Nelson Avi koro dhi yudo omenda maromo $5 million gi nyenyo moke wiye kaluwore kod meko mano make mano wacho top chick mano ogai mar LSK machon wacho ni $1 million kaeto bang'e nitie interest kacha mose wacho ni accrued interest mano maromo 237,888 mano nitiere kar kanyo kama chelo ite marapar ka Oburu Oginga ogai mar kojolo mar ODM okoro jatend piny Kenya William Ruto ni mondo mi iriwri kod ODM bagi moko manyaka to itim mondo mi lar kom mar tend piny Kenya e yiero mabiro kod ODM moko nitiere manyaka itim nyaka iombe kod nomination koro mondo mi owali ka dipo ni iriwri kod ODM ka gintiere kar kae ne oloso ka entie Ramogi TV kae kod Trevor Ombija chieng' tich 2 otieno kendo wacho ni en moro ma ogolo paro mopogore opogore kanyo nomulo nyaka weche mag Babu Owino ma geto yudo otiko mar ODM e kaunti ma Nairobi ogai manyien mar duond bura mar ODM Dr. Oburu Oginga manye loso gi wang' jowi mar Ramogi ma sigana mondike gi Rashid Oudi Awodimbo Oburu wacho ni girwako jatend piny William Ruto mondo oduoga e ODM ka dipo ni chunye gombo duoge ODM to ni otiko mar dhi laro kom mar jatend piny e yiero mabiro to ok bi miye nyalodi yani gibiro tere e nomination nikech samoro nitiere jomoko bende ma chunygi geto mondo komno giyudi koro ibiro tere e nomination to Oburu kadhi mapiyo Oburu no lose weche mopogore opogore no wacho ni kata mana Babu Owino nigi thuolo mar bedo governor ma Nairobi to mana kodhi e nomination Oburu ng'eni ne temo loso ko wacho ni ODM idhi ta e yo ma uyanga ma koyombi tinga badi malo sa achiel okinyi ma ok ichand ji moking badi kama nitiere karakata bara kwatie gazeti nige ka ng'eni nitiere wach mantiere gazeti Machinglo makae gima nitiere karaka you could use one more expert chal ka gima expert moro oting'o chalo gweno mano mantiere karka kona gima ineno karka wan gi pach jandiko gi pach jasomo pach jandiko gi pach jasomo samoro chalre to be samoro bopogore en ni you could use one more expert ma chalo na manie thor gweno ni chalo na jatelo mar KANU Gideon Moi ka uloso gi jatend piny William Ruto manyise ni to chalo ka gima migosi Gideon Moi biro donjo serikal machiegni Rowako barato chalo William Ruto kamano mantie kaka mato tuon gweno ino kanyo ni gi sura mar Gideon Moi kose en ranyisi nyako Ramogi joma mai gene jok moyiene tijwa mar fombo ni mar kawo picha ni tiketo ne ewi anguro ewi diel ewi paka tiketo kanyo kaka Machinglo ero kamano Baraka Ibur kabiro kodwa odiochieng' ma kawuono gazeti mar The Standard ang'eni ondike kanyo wach ma gimiyo pek ahinya en mar Defying Suluhu nyoro ne giwache nade
Samia versus Suluhu versus Samia. Chani mane gimote morekoso awa beri thuolo mar winjo mathoth ahinya kabiro kuom duolo mochung' ne tayo yiero e pinyno mano mar Tanzania. Wach mane mogik awachiko ang'eny kesi gini mathoth ahinya mapod tiere kata ka moting'o nyaka weyo Nicholas Oyoo kaachiel kod ka Bob Jagi mayudo kenda chwo mano mako piny Uganda. Erokamano Cleopas, mana kaka waseng'iyo weche mantie oboke mar Standard, wantie mana wach mane wasewacho kacha mar yiero madhi mbele piny mar Tanganyika ma koko nonen kanyo, mbui nolornegi, to waneno lipot ni dhano ariyo bowito ngimagi. To nyoro nago mbaka gi osiepna moro ni Tanganyika kono. Nonyisa ni jo Tanganyika jomohero kwe makine giwuok e ndara ne ging'anyoni to birach ne gindi. Erokamano Cleopas. Birach ndi. Nekolo mano wach kero kanya motieko karaka. Warada ka kelo cha mar kwa usadek marukini makawoni ngati Cleopas Lot, degi sumu kanya kwa mokyo nyaka chisango. Nyeo gazet Momori.